could not even be stomached by our ancestors. Podwan mana mago motende kod odiochieng' mar utamaduni kama moko kuom jotend kanise koro dwani kit dhok miwacho e dhoudi mopogore opogore pachoka otigo deriwo oganda maloyo pogo oganda jo Kenya ahinya to e kinde mag siasa. E nyasi manobagi kanisa mar jokopere ma St. Monica Kitengela mar dhialo odiochieng' mar kido kod timbe mag oganda, jadolo mar kanisa no okoni kido kod timbe winjo bed okumba makelo jo Kenya kanyakla kata yore mag ohala to ok pogogi. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E kanisa mar kopere ma St. Monica Kitengela en miel wer kod mor nyasi mar dhialo odiochieng' kido kod timbe ne oyuorie kod oganda ma opogore Agikuyu, Meru, Abagusi, Masai kod Luo kind mamoko gin oganda ma oloso ranyisi mag kitgi. Kinde ni jadolo mar kanisa ni Felix Namsonga kaachiel kod jowadgi mamoko ne otiyogo e kwayo jotelo mondo bedo mar oganda e dhoudi ma opogore pachoka obed gino manyalo kelo teko mar riwruok, kwe kod tiyo kanyakla e yore mag ohala. Felix okoni kata bed ni piny Kenya dhialo nyasi mar utamaduni, jotelo wuono osebedo kapogo oganda kaluwore gi dhoudi magiaye, gino ma ok owinjo bedi. Tulionelea heri tuwe na hadhifa hii ili tuweze kusherekea utofauti wetu ambao ni utajiri pia. Najua taifa letu la Kenya tumekuwa na mambo ya ukabila, lakini tumeelewa ukabila kwa hali ambayo sio nzuri. Taifa la Kenya lazima tufanye bidii sana serikali kuu tuweze kuhifadhi tamaduni zetu. Tuna tamaduni za kigeni ambazo zinaingia kwetu mpaka sisi wa Kenya tumejisahau. Tujue kwamba utamaduni unatutambulisha. Kwa hivyo kama wa Kenya tuweze kujivunia, kama wewe ni Mkikuyu ujivunie ukikuyu wako, wewe ni Mjaluo ujivunie pia ujaluo wako. Huu ndio unaotutofautisha na pia ni utajiri ikiwa tunaweza kutumia vyema utofauti wetu katika kuleta mshikamano katika taifa. Oganda joluo ma ochopo e nyasi ni tokoni moko kuom midhiero mag yudo makamoro rocho kitgi kod timbegi en nok mar arita e pachoka kuom ranyisi kano chamedero gilero ni lal nikech kuo ma olandore e gwenge. Tabu masani momiyo ng'eny ji nowe dero en kuo. Kech dero kiweye oko jomoko biro gwaro buoye to kawo gi chiembi to dhigo te. Koro miyo mane pogruok. Kaeto pur be ng'enywa tiyo ok jipur cham kaka mane gipuro kaka bel, kal, oduma ni to nyo biro machiegni. Rito agulu tek. Ok dimi nyithindo kata jok moro motigo nakech ka ni luoke marach kata iume marach to obarore. Kaeto chon be ot ne wan gi tol mane waliere agulu. Sani ude modake sani tonde miliere agulu ka onge. Kori dwani panga agulu ka kipango suvria ta agulu dhi to tore. Nyasi mar utamaduni mane oriko en Moi Day, Huduma Day, to gikone opuodhi kaka utamaduni higa mar 2020 idhialo e tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa kendo itiyo kode paro kido kod timbe mag dhoudi ma opogore pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV.